gin jo ODM ang'o moywak nega? Leta madiere. Nomination. Ini ja party mane bwana maru gi osiep ni chai. National Liberal Party. Ang'o moywaru e gane? Wanto kaja wan maber. Nikech pok utimo nomination. So, test of a political party and nomination to gi grassroots elections. Nikech jogi te. Yes. To koro nyaka yier. To in bende in gi interest magi. Mikoni an Homa Bay adwa ni VOJ mobed chairman. To Fred to pick a ground. To kose yier Fred chairman, to in bende koro ni otiko mar Fred ni koro idwa timo godo ang'o? Nikech okidwa mi nikech ni singo ni tuwe pesa ni kanyo. To Fred okawacho ni ongego. Awacho ni samoro Fred jo ground ni godo to gimosinge party onge. Koro otiko ni oknyami Fred nikech ine mani keto gimoro. Ine mi konyo party, dhi konyo wuon party lwenyo. So grassroots elections to gi nomination nikech penjerie na ng'oma na ogo Jubilee piny in 2017. Makoro kweth koro dong' ariyo mar Uhuru Kenyatta to gi William Ruto. Nen nomination. Mane kotimore the first day to kethore. Then after 3 days to William Ruto the command center ma Jubilee Pangani. To ene makoro dictate kaka gik moketemo. Maji mano yiero mang'eny ne gin mage. Emomiyo ne en gi huma ka koro kato ng'angu Uhuru Kenyatta to ng'ang kode kong'e ni jood bura moyier mang'eny Mount Kenya mathurugo gin joga. Gima notimo ne Kabogo pod ywago nyaka sani. Jathum Chailo Munang'o manomboro ywak e log tich mar Jubilee. Jagwa. So nomination ni maketh ODM ka en nane Raila Odinga jachir. To sebede siasa ka. Nona. Ji ywak. To kata embe samoro gwenye. Ji ywak ODM nominations ka ji ywak ma donge wang neno ga grasha ka kwa dhi party logo na arbitration ishindo ka joma dongo mboro ywak Royal Tulip ne. Royal Tulip bende ne. So nomination ni mane madhi bago bwana ni. To king'iye odhi bedo ruodhi ma loso josiasa kata kingmaker koso nang'o nikech pod weche moko menie iye ka weche ne mane doho nyocha ka doho wacho ni DCJ onge kod oteku mar wala put mag jong'ad buche mane winjo kes ne cha. Mabende neno ka gima gini pod othung'e ahinya. One day in politics is such a long time. Emomiyo wacho ni nikech koro en gi uniform moro wako. Ili ng'ie mopogore gi kaka ndalo cha ne en onge uniform. Ne en jatugo ma ji dwara. To sani to koro serwako uniform ne. Martha Karua kadwa engage kode to engage kode ka party leader mar chama moro. Jubilee